Yes, e Brazil Lion Wanyaloka Bradox Odhiambo Emanu Wechier Madisha Kaula Moga Ya Kange Makasele African Master Studio Mandalo makalo to poda pariga Richard Olunya Mandalo makalo to poda pariga Wodanduro Mawige makalo to poda pariga Ukwodha nadi korukanya Mama dweche kalo to poda pariga Juma Yusuf Igni loko bede ta pariga Yunis Magio Ngamata Litala Ana penji ni ketango ewiya Natina ni ketango ewiyaka Mwana wa msafiri Koseni tuagi yath takia Dr. Charles Onege Masiko kapari kila wakati Bebu unakuja ama bado unanyeshewa Ana siko kapari saa yote Limatisme sebane Kumera Maktatem na dakta maga Madaka dagi kenda kionge Matema ni soyo ni Maktatem na nindota maga Tuoleka inono Madaka nindi kenda kionge Tafutaji achoki Akichoka Maktatem na chiemo tamaga Kesha pata Madaka chiem kenda kionge Belise chuno asla fanchadier Maktatem na wuotho tamaga Brados gimani laro gimogo Aya Madaka wuoth kenda kionge Miel kode moski kinyonea Ingeni chunya dwariga toto Chal medo guok mori mago donge Bingeni chunya gombiga ani Ido kamara kutiai kanisa ya Ma na bedroom Nano to romo bote ma Ana se yena lok nyinga Nimia wrong number Ero ketana loko nyinga Indiko ni single tisete do dibichia Adwani lok nyingi be Which kotiko lok tich matek Igo mariek Ni bende di bedi Juliet Kidwange kuma kila ngato pia university to donyo Juliet bendi yeraga Jared Buoro Andra meona eriga Filo Kito chaukana Toki eramu manyalo nyisa Joel Falmo itimoni Ne Juliet bende di thona Auro ni fati chama ya Andro meona thoni ma Abdali gori guok ya Okine kine wechel malaya Nango ni chika limbe tayudi kionge Brados kech mashaka ole sabedi Nango ni wonda ni eraga Gimani laro gimogo siepna Aduogo fwenyo no kieraga Ni Pelex tukisonga Nango ni kete mudhoga Kaka rom ninde luonga ni baba dier Nitamri kete ler nango Emia fwenyo moleo Aye Anago boni de bathi Osenango tienda ya Translate into English Maka chiao tanemiga Moko nango tienda Okinyi koromo tanemiga Apeji weche machalo kama Osiepna ni nindo nadi Japen lorakani Kendo ni chiao nadi Ama maji Ninde bathamit ni koso Anagombo nemiga Aunjo kagombo kendo tukoda luore ya Kata tek na chopo koru Katuriemba ta chopo dala Rapun manu Maka corona miere mi gomboga Emano nyati manyuole corona Ngamiere mi posti FB MC otabo wangogo Ingena posti FB Mangamiere mi lonyone nanga Karakiromna na biro koru Makna guogi kik kayaga Ana biro mos na wuotho gi tienda Shika yobo Toko kaidhi dekal koda tuto Opiko kaidhi an dekal koda Japen lorakanyo Moko gala dekal koda Moko de tonga kata ya Apiko sipandi mimiwe Fuel bendo idh daonge pesa Maisha ngumu Maisha bendo ngao kiwinja mama Tek tueta Olunya kiko anyumo nyako Karadeno kiko anyumbu Mwana wa msafiri Godborono Kosa kelo dhok dionge ga
mana pango nyomi kosa kelo dhok tini odi mama dayor nam gindigay MC Omari Nash. kiki miya gora guok Ngama bosi Emimosi. tinda winjo no kendi pwani DJ Naf the baddest. ana winjo ni tedo coast Cheza Iba. kari udo ng'ato moloya Movin Freeman. ja Mombasa to kendiga Salmia the press one. matindi goyaban Emi the dancer. Cheza na hii. nyathina tindi chamo rech samaki onega dalaka matindi goyaban sama chieng' chama dalaka ng'amiere mimanyoga kane nigi ng'ato to nyiego maka pok okethore Nyasaye mong'eyo kupanda na kushuka to ruoth to ng'eyo machuna na par chien to dona marawa kodi ni ine mani kethoga majonyuol ok nokwedo herawani kose maera mokwedi hera mokwedi ni mae era mokwedi hera mokwedi kose an hera mokwedi mawinjoga hera mokwedi nyathina an nakweriga Brazil nokoniga ma anto nanyisiga mara mikete jomoko to ae malav mikete jo pesa to ae mara mikete jo gari to ae malav miriwe jo dola to ae ok ni udumo eri kaka na eriga ok ni udumo riti kaka na ritiga ok ni udumo keti kaka na ketiga Naremigi. in kiduog dala mamana machunya podi orwakie You are my one and only. Kizungu. ing'eni chunya chwer ne eranino manyumbani pod arwakiga Aroni fadi chamo. kose widi wilgio To ng'eni dhano to roho. Gonde mokro. apenjo wide wil gi dala Felix Chinyojabukana. ma odi nitie kacha kacha Stella Brenda. odi chapoko DJ Kolo Instrumentals.